Picho sayudi mambo mararia deka uchiela no ex marwa atramogi TV KE ata James Opondosina bende wantira chel kokalo embui marwa mar Facebook gi YouTube machiegni nyinga en James Opondo. Ji aboro owito ngimagi masira mar apaya ma nyo timore Ekerenyo e kaunti ma Nyamira. Masira ma onywando trailer kod matatu moro manidhi Nyamira. Ji aboro mamoko nyore ngimagi kendo ma ochwal e kar thieth maduong' ma Nyamira kama moko ariyo ochan chwal e kar thieth ma Moi Eldoret ne thieth ma oyiedhi. Komanda mar kaunti ma Nyamira Elizabeth Wakuloba owacho ni jariembo mar nyamburko kido mar trailer nyoringo kendo lal miri bang' masira makamano ka chenro mag manyo ndache koro dhi nyime.